Erokamano kuom ketera Mugi TV ka endi wene wang' sae chenro mar buch jopiny wantiere ka gi wendo Amodhi Allen, Engineer Philip Kundi, men Commissioner mar NCIC, mano National Cohesion Integration Commission, mano duol mochung' ne keto ji kamoro achiel mondo kik weche mag athuya biye. Kawuono neno odiochieng' ma dho ngere luongo ni International Day for Countering Hate Speech, kata odiochieng' mar kedo gi weche makelo athuya e pacho ka endi. To wago kode mbaka ka engineer, erokamano ahinya kuom wasechegi. Kawuono nun gi odiochieng' modhial mar kedo gi weche makelo athuya. Ang'o mowuok kanyo e chenro manugoyo, mbaka manugoyo kawuono, gin weche mage muyudo ni nyaka koro kete maino ahinya? Mokwongo kawuono ni nyikwa Ramogi warwako chieng' moyiedhi e piny mangima mondo geng' yore mag achaya kata yore makelo lweny nikech ji wacho weche mok beyo kuom jowetegi. To itime nikech king'iyo higni mosekadho, awach ni higni 75 mosekadho, ndalogi gimosedhi nyime ne onge chik mageng'o gimiluongo ni hate speech. Hate speech en wacho weche moko moriwore ei achaya. Ichayo oganda moro kati wuoyo n'oganda ni ng'eni gin ok wadwar gitim kama. Koro gigo duto kelo achaya. Kae to mos ji chako manyo lweny, kae to violence bede. Koro to higni 75 mokadho, oyud ni onge gima nosetimore mondo geng' weche mag achaya gi. Kuma diere kinono kata lwenje mag piny ma 2 world wars, hate speech mokelo gi. Nitiere oganda manocha kaka jo Yahudi, to bende kichaki biro Afrika ka, to wan bi Afrika bi ochawa. Nitiere kata ogendni mamoko mane wacho ni jarateng' en mana manki, ok owinjo miye teko matin kata matin. Koro gigi noluwore gimiluongo ni hate speech. To koro waneno ni bang' higni 75 gi, chike ochako wuok nikech tho neno ji nego mathoth malich. Ma wan Kenya waka, to nwayudo ni kanogik higa 2007, to lweny nomuoch Kenya ka. Mono nana ka ji ochare, ma ji yanyore, ma ji negore, dhano notho. Mokwan malong'o tiyudo ni 1,000 chiegni gi 500, 600. 1,000 motho. To molal witi mowang' tim nade, kata ma ji ok ong'e gima timore, mohiny, giloyo 630 kata wach ni 50 kata giloka. Nikech kweno betek. To gini timore mana nikech hate speech. Hate speech ni oketho en attack. Tino ochiwo lweny kod tolerance. Wan kaka Commission of Integration and Cohesion wawacho ni mondo wabed gi tolerance. Kiyudo kata oganda moro, kidwaro gimoro, tibedo tolerated. Tiende ni weni thuolo mondo kata rach ni moro neno to ok onyiso ni ng'ama rach ma iyi ok nyadwa neno. Koro hate speech ni en attack directly tolerance. Kendo attack inclusion. Tiende dwaro ni ng'ato bed mana kende. Ja hate speech en ng'ama geng'o jomoko mondo okonyre e gima ji konyre duto. Kendo ok odwar diversity. Diversity ng'eni jomoko nitie kinwa gi ng'ol. To rieko to gin ga gina, babe ginyalo mondo miyo wakonyruok modagi. Kendo en koro gigi duto king'iyo to gin gima luwore gi adiera mar dhano, ratira mar dhano, luongo ni human rights. The principles mamiyo human rights bedo established. Koro hate speech really attacks it. Ochala malaria moro madonjo kuom gimani, to koro idwaro mana yath. Ka yath onge tithathoe. Koro nitie weche mathoth ahinya. Makana higa ma koro nyodonjo ni,
higa gana ariyo ga apar gochiko. Okay. Secretary General mar UN noketo gi launch gimiluongo ni International Day of Hate Speech. Okay. Kapok odonjo kanyo we akawa ni simu moro nitie joma gochonwa kae ndio imore akang'e ni mano ng'ama wuoyo godo nyisa ni nyingi. Aniluonga ni Ada Makajamba. Ada, idhi nade Ada? Adhi maber, an yo Ugunja. Erokamano. Sidindi Ward. Erokamano. Ada gima dwa wacho. Gima aparo ni nyalo kelo akwede maru. Adhi maber. Erokamano. Gima dwa wacho. Adwa wacho ni gima nyalo kelo akwede maduong'. Aparo ni weche mag pesa nikech iyudo ka koro joma ni kod pesa dwa nokaw gimoro ahinya. Koro kanyo ende mi waparo kanyo ni kaka ginyalo konyo godo jopiny mondo jopiny obed kod kwe. Okay. Weche mag pesa ka mondo ng'eny pesa ni oket ji maromre kata ionge pesa to buria maber mondo ng'ato dong' ka ni kod kwe. Okay. Mane wachna. Erokamano Ada. Mano penjo mano Ada wacho mar pesa to biro iri pod wachako kawo simu machielo mondo winj ni jopiny wacho nang'o kawo ni simbe kata moko ang'wen kama endi mondo ka koro wadhi mbele gi mbaka. Tu penjonwa nyingi mondo kwa ng'e oimore? Oimore nya Trevor iriyo nadi? Ariyo maber jaduong'. Maka Mongo Junior wuok gwenge mag Ugunja. Yes sir. Koro an gi penjo ni wuot kuyo kochia. Mosna jaduong'. Okaw. Amosi tura. Mano kendo baba na kendo gi kochia kocha. Amor kodi. Koro. Ana dwa mana penjo jaduong' ni ang'o momiyo iyudo ka jopesa gi pusore kabisa kendo giwacho weche ma kelo akweda ni e community kata sana josiasa kibire ground koni. Giwacho weche moko to onge action mikawo ni giwalo ji kata ni jatelo wacho gimo marach bo lubo ogo kata fire moro kata tuwe. To ma juniors ma matindo ma itindo to itero ng'wech kata idano tuwe kata na higni moko to jopesa gi to gituwo ji e gweng' kae sana josiasa iyudo ka ng'ato wacho gimoro ji ka noidho mtoka odok Nairobi iyudo ka ji gore chien to gin gik makelo akwede koro chien sama gidok Nairobi to ka koro chien koni ji winjre iyudo ka ng'ato ting'o panga nowadgi kaluwore gi gima jatelo nyowacho. Okay. Gini kokange mage magiketo mondo at least leaders mekwa mwatero mbele gi mondo gibed punish mondo bed as example mondo piny obed maber maromre. Wakati keto ni jok moko nitiere gi pesa ginyalo wacho anything jok moko nyalo nikech gionge pesa. Then mar ariyo ba piny mana ni to Nairobi kone maging'enye gwene ground koni be gintie kata na officers manyalo wuotho bu migi information maber nikech Nairobi kone manje ka ging'eny. Okay. Mana penyo kende mana go kende Trevor Vija. Kamongo Junior ni Ugunja. Erokamano Kamongo Junior. Mano ja Ugunja erokamano ahinya okawo ni simu kendo achiel mogik kasto koro mondo wang'e kaka weche dhi bedo. Lakini kata kapok akawo mano engineer winjo kaka jopiny wacho. Awinjo. Wach ni nyalo wacho nang'o especially wach mar Kamongo Junior ka ni Ugunja wacho ni ang'o miyo jopesa samoro dhogi pusore kata josiasa gi. To onge gimotimo negi to joma ni piny gi to ka dhogi opusore matin to gitimakogi. To chako penjo ni apisas magu onego wuog Nairobi ka mondo koro gibede gwenge kuonde ma thuya no timore. Erokamano. Erokamano nya Ugunja. To dawach ni pesa to ng'e ni okelo weche mang'eny maricho. Kata Biblia osewacho ni ero pesa e chakruok maricho. Joma nigi teko mang'eny moluwore gi pesa ka owenigi thuolo mitgi donje hate speech. To ginyalo hinyo ji mondo koro gin ma ginyon ji kendo gitel ji kamoro amora. Koro mano to adier wang'eyo wachno. Kendo ka otiyo gi pesa do gineno ka pesa nyalo miyo inyalo kata haya jomoko magoyi to gionge sababu. Igoyi agoya mahinyi kabisa mahinyi jogi to be ionge wach to kech pesa otiyo kanyo. Koro pesa en asara maduong' to bende en gima ber ma ji te dwaro. To kelo lweny. Omiyo hate speech ni en a source mar kelo gik mang'eny malich. Ka in gi pesa
generate hate speech. Tieni kelo gikachalo atrocities, crimes, tieni timbe maokare, genocide, negruok kaka oganda te nyalo neg nikech hate speech oyudo thuolo. Gina chako mondo anyisu kuma wach ni oaye nikech wach hate speech no mabor kabisa. Oa mabor to koro Kenya waka to koro ncho chakore kanya wabedo gi wabedo gi new constitution mar multi-party system. Kae to ji ni big freedom mondo wach kaka gidwaro to joma be ok dwar be nitie. Koro hate speech ochako donjo ka nikech constitution wacho ni inclusivity kimeko decision kati ng'ado wach moro ni ji okonyre to ji te nyaka yud thuolo mondo yud konyruok e gino. To ja hate speech ok dwar wachno. Hate speech specify a specific group no deal godo. Koro momiyo do wach ni wach pesa to gino wase recognize. Momiyo waketo this day mondo wang'e ni kawuono ni en chieng' piny mangima o Kenya ka kende wuoyo kuom hate speech. Ma wan kamineno ni wasewuotho kuonde adek miluongo ni informal settlements nitiere. Kibera, Dagoretti, Mathare Valley. Mawa discuss in detail kaka joma tindo itiyogo mondo dhi los agenda mar ng'ato moro machielo ma gimodwaro pogore gi gima jopiny gombo. Ma eni pesa tiyo ka. Kendo kaka jiri kaka waneno kawuono omako mana dhowa kendo waneno ni gini is succeeding. Koro wacho ndento dakunewa on the ground. One kaka National Cohesion and Integration Commission wachako yao 10 regional offices. Yadi chon en mana Nairobi ka unit mathin. Ma report to government to an independent constitutional institution. Koro sani wachako yao ma Kisumo kar wakanyo kama chiegni gi jodala wagi wayawe a regional office kendo gin very effective. To kendo watiyo gi joma iluongo ni peace actors. Joma dwaro ni peace obedie kind kamoro amora. Jogi giwuotho e kind ji. En mana ni jowa kamoro samoro ng'ato wacho gima ber kata ok dwa winjo. Kamoro dwa ringo ir jasiasa nikech kiobolo nwa pesa. To ka pesa waseneno to koro wanyalo timo gimoro mokare. Koro ka bang' wachako yoga ni. To ofise go nitiere kendo wadhi medogi. Makata sani wadhi nyime gi manyo ji mondo medre bedo kanyo. To joma wacho gi ji kaka inyalo kel kwe e kind oganda. Ka onge kwe to onge gima nyalo timore. Kwe no kende is the main formula for forward development. Okay. To Kamongo Junior ne nigi ywak moro ni ang'o miyo joma tindo gi ema uthoro mako kata uthoro luongo mondo mi ondik dhogi. Nje waneno kata ka jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua nuluongo. To tamore atama kama to onge gima otimore. Wan mokwongo kaka Cohesion National NCIC wamanyo through all kinds of media. Ng'amo wacho wach moro mapogo ji. To waluonge to kosebiro to wa investigate mondik godho gima nowacho. To gima wayudo to ni wan wase investigate mwanono tiyo wachno mwagolo kako chalo. To ok wadhi wa prosecute nikech ok omiyo power no ne jo wabunge otamre miyowa. Power no wadhiro ka Director of Public Prosecutions. Koro kanye magikaw gino up. To koro ji to ng'e ni jo NCIC emano mako ng'atni emano kelo wachni. To mar ang'o gimak ng'ani weche ng'eny malich milando mimanyo sani eni mageng'o kwe. Kendo awachnwa kuom adier election manyo wakadheni dincha jogore lachre. To nwachako gimiluongo ni roadmap to peaceful general elections. Mwawuoyo kuonde tek kendo waringo gi caravans. Kwawuoyo gi ji mondo jopinywa okawa thuolo mar sell agenda gi. Ka ji okawi ber. Ka neno kawi marach ok okawi to no jokawi bas dhi luri gi chike mag piny. Bondo ka kik case violence. Because violence kosechakore
koro ji thoya ma kata ng'ama innocent tho kanyo ero. Mano ere one thing ma ok oyie godo. Nitiere wach ma chako wacho machielo gine ka ng'ato ma nitiere kido moro ma dawachi mo jo wacho pile kaka joluo. Wan joluo ni wan gi kosa moro adek. Machielo nyiego, mokwongo nyiego. Mar ariyo en ich lit. Mar adek en achaya. Sa achaya ka ing'e ni ka ng'ato chayi kata ober nade, kata dhodu nober nade, to gini ni mago onge. Ni gimoro amora ni onge. Wan gik maonge gima wang'e. Kanyo ero gigo duto they are built up a hate speech. Minano wayuargo ni. To un kaka NCIC matin ni kata kuluongo ng'ato kaka noluongo Rigathi Gachagua to tamore biro cha onge gima dote ka koro tamore to wa prescribe gimomiyo dagi kaeto indiko ne tiwaoro wach ne Director of Public Prosecutions mondo koro gine magikaw the extent kich wan koro waonge gi pam mamako ng'ato mar Rigathi ne ndiko ne DPP te en kanyo magine makoro gilengo en kanyo kiko ilandi to en kanyo wadil gi ji te wadil go onge ng'ama oko lakini wan wawuoyo kodi wan gi soft ways of discussing issues mwaneni gima ber en ang'o Kenya ni ber maka watugo gi Kenya kama biro dhi onge mai pinywa king'iyo sani nonro mag cases adi mong'eyo kigo kwan jumla ji adi mong'eyo Kenya kaendi gin cases 100 gin cases 200 gin cases 100 cases 100 gichiegni gin 100 gin piero adek kadhi gin 33 precisely right now. Was a complete moaling okay. To nitie some very serious ones. Nitie various stages. Nitie ma very serious ones. Nitie manie diere. Nitie ma kor kichako. Nitie moko be ng'eyo. Ting'eni wayudo niya. Chone hate speech ni. Ji nyalo wache general election meeting. Ordinarily to onge gima timi. To nyaka ne kelwa kama ne mane wach mare gorruok mar 2007 Mikai create this body mar NCIC ji koro luoro ok wuogi gin koro gidhi social media nitie Instagram moko nitie Twitter moko nitie X moko nitie Facebook moko nitie gimoro amora bi wuoye kama koro gigo wan bende koro wan gi winjruok mar ng'eyo ni to ng'ama wuoye gini en ng'a kori penji kon chieng' ma kama ni wacho gini ang'o ma ne in go in mind mabe kama adwa dhiye utiyo gi lony manyasani nade mondo mi uyud kaka ng'ato wacho weche makela kwede kata hate speech mbui nikech mbui ka nitiere weche mochako lokore nitie machielo miluongo ni AI artificial intelligence machielo bende nitiere miluongo ni deep fake ma inyalo ket duonda ma ket wiya ma ket kagima wuoyo to kane mawacho utemo nang'o gi tiyo gi lony manyasani mondo mi gima dawachi ni Trevor technology is ruling the world and it continues to rule the world. Technology nitie changes mang'eny sani kata kaka wuoyo ni nitiere gima winja kata simba nego to winja onyalo winja based on app mag artificial intelligence to onyalo translate gima pana dhi wacho ting'eni samoro it may not be true koro miyo under this artificial intelligence and these other areas ways of doing things gima nyalo dhi wrong ng'eny emomiyo samoro nyaka koro ikel ng'ato physically mowache adier to what was the intention ang'o mane intend mane dwa timo watimo gino nikech one linked up gi all the networks kata unka under the Communications Authority of Kenya all networks kata content te gineno gima ji wacho nitie jomuseluongo nikech wuoyo ma giwuoyo e kor mbui nitiere to be giyie koso gitamore ok ng'onge ng'ayie gimomiyo penjo ne nikech ng'eni koro ang'o mamiyo NCIC tije bedo matek king'iye wach mar kedo matek kama mokwongo ondiki ni act marwa
ondiki ni kapok watero ng'ato iye kata watero ng'ato moro ikumeni tim kama to nyaka wakienga ni ka ng'ani yalo kwayo ng'uono iluongo ni conciliation bu conciliate kod ng'ani moyieneu koro jo mang'eny fall under this to gini ng'e ni jobunge ng'e ni ema time ema keep the law to ging'e ni ng'eny mawuok e gini gin that elephant koro ing'e ni nyaka giket iluongo ni an escape clause koro an escape goat as escape clause miwuok ikonyrigo ka wach tek to nitiere jomoseyie ma joma dongo malich moyie ni alright ne dhogo kirka to ng'uon nauru to ayie kata tiyo ne public ndalo maromo kama nono moro an a lawyer moro an engineer moro an a businessman to ayie tiyo ne public nono kama mondo ng'uona kik utera mbele koro ok nachak atim gini kendo bas koro wakono right kamano under this clause wang'iya ne ka gino meet threshold mwanyalo yie koso owinjore wadagi to kwaneno ka wanyalo yie kendo ng'ani ong'uono kata Yesu be ne ng'uono ne joricho ng'e ni nyaka ing'uon ne joricho ok inyalo iketa keta sinji racha kuonde te to chik be nitiere ma nyiso ni ka ng'ato nuoyo to itime nang'o nitiere utimo nang'o ka ng'ato nuore e wachno nikech ng'eny josiasa wang'eyo ni giwacho weche moko kaso ginyalo biro to giwacho ni akwayo ng'uono to kiny ka gidok gichak ginuo mana wach mane giwacho konuoyo to koro watere investigation mare DPP wa recommend accordingly kato koro gi prefer gimiluongo ni prosecution in a way mowinjore go kaka ng'ato nuoyo kosane wan to kwamak ng'ato nwatweyo asach watero gigo mbele kawuono ne un gi chenro mar ng'eyo yore mag chik to gi yore mok mag chik ma dho ngere luongo ni legal and non-legal measures mago gin mage yore mag chik gin mage yore moko mag chik gin mage kose mage imiwacho ni mar ji oyiego mbaka ni gikware ng'uono erokamano kawuono ni awang'iyo yore ma oriere gi chik to gi yore ma ok ondike chik to yet gi effective ng'eni kata nitie disputes nitie gimiluongo ni alternative dispute resolutions ma ji bedo abeda piny to ji go mbaka to kagisewinjore kwe nitie gino irekod ni gino is okay koro mago to gino nyaka watim gi gimiluongo ni multi stakeholders tiende ni multitasking wawuoyo gi ji kamoro amora kaka omiyo wan kod peacemakers all over the country. Okay. Chungane kar ADR kanyo matin wakawane simu moro gonwa ka mondo winje. Wakawane simbe moko ariyo mondo koro walor wach simu no. Imore jaduongi ng'ama awuoyo gi ng'a? Ewuoyo gi Evan Yuno songe ka kor buko Evan sidhi nade jaduong? Anno ber wuora. Erokamano. Penjina injinia ne kata mana manyoro notimre Nairobi. Nyathi moro awinjo kawuoyo gokinyi e redio mokadwa luongo nyinge. Owacho maber ni gino migi pesa mondo giwuog gidhi gigoji. Mondo gidhi? Koro jatelo gidhi gitim mar goji manowuok Nairobi. Koro ere kaka jogi gino popo winjore ni jotelo gi omake kata moro achiel. Ma koro kata ng'ato kaka Evans Oyuga to kaka meni koro ang'e ni jatelo ni Oyuga motimo gini jatelo ni oro Oyuga mondo tim gima kama wadwa makru jatelo ni mondo jopiny onega ni jok magulo okay. Jok matelo tabu gi gin mana jotelo gi ok gin joma tindo gi siaye kech nyathi matin en kech odwaro pesa chune no mak pesa to joka to jomoseloso pesa okay. To koro jotelo gi monego maki mondo gitere ga nyari nyisino obedo charge the court mondo twe wane this time e Kenya ka nitiere jotelo mokadi. Okay. Erokamano Evans. Winji maber ahinya winjane ni Hezron wacho nang'o ma simu mogik mwamako. Hezron oimore? Oimore ahinya Trevor. Idhi nade jaduong'? Adhi maber. Iwacho nang'o e wacho? Mosna jaduong' Philip. Okaw. Ka wan Kitengela ka penjo na niya. Yes. Wada form gimoro kaka peace reform moro kaka Kitengela makelo kwe. Ere kaka wanyalo kaka youth
wanyalo bedo gi that kind of forum kata commission moro manyalo bedo go kata riwruok moro wanyalo create go peace committee moro kaka Kitengela wanyalo spread go peace anytime okrito samoro kore ka wachako gie kelo kwe koro bira gimoro ma pile ka pile wanyalo maintain mondo mi wachak kaka youth wang'e kaka wandola wasel. Erokamano. Mago penjo ariyo, achiel mar Evans Oyuga en wach hate speech to gi joma kelo lweny gi ang'o mondo mako jotelo. Chal gi penjo mane kuongo penj gi Ada gi Kamongo Junior. Kaso mar Hezron en ni utiyo nang'o gi rowere kaka Hezron manyalo loso group gi moro matin ma nyayo kwe. Erokamano. Kume mako ji asewachonu ni wan asach chiko koyie wan wa identify mana ni kae ng'ani nowacho kama otimo kama gini ok ber gini ketho chik machalo kama mar Kenya. Omiyo koro agencies man gi power mar mako ji kendo yalo ji get on with it to wan gi our recommendation kendo waches ni to gitimo gino nang'o kusedadhogi to chiwo report ne ODPP mondo koro ODPP watero koro gino dhi nyime already gineno ka nitie jomano osemaki gi police themselves nikech gineno ka dhano ohinyore kendo nene piny remo chwer and so on koro mago to gisetimo nikech mano to ji te neno to nitie mwadil go nitiere dhiyo nyime wachno wacho gima yiego ahinya kendo we gimneno wacho na kae adog go back a commission marwa what discuss ni jopiny neno kama jopiny owinjo kineno kama in view of gik matimore owinjo watim nang'o koro wadhi wacho ni wacho gi jobunge pile ni close marwa ma nuketo machalo kamani omono watimo kamacha koro jiwe uru mondo medwa nguvu manyalore mondo mi handle this particular situation. Hezron no penjo mar ni utiyo nade gi ojende kaka Hezron mani Kitengela ma oloso group gi moro matin manyayo kwe gima da wach kanyo mano ber malich anyalo mna wacho ni ng'amotelo nu kata group ma un go biuru headquarter wa to winjire kodu wakonyu loso gima chalo kama kamora manyalo loso peace gi kuonde mang'eny ahinya nitiere peace club wadhi kata schools mondo walos gimiluongo ni Amani peace clubs and it's going on now. In fact, one of the best counties doing it now in Murang'a. Murang'a leadership of Murang'a is coming up with some of the best Amani clubs in schools. You think of chaka through their debates, how they can embrace peace, they can embrace inclusivity, they can embrace equity, they can embrace recognition of tabu mar ng'ato kata ng'ol kata en blind owinjo miye chance kaka ng'ama Nyasaye nowe piny kaka ngima mondo tiyo konyre dikonye nang'o koro gigi duto watimo to ka gino nitiere umiwa mna detail mar ng'ano to bi irwa ofiswa wane Britam Towers ka wanyalo nyisu kaka biro tibira kata wero mubiro gi nyinga biro gi nying manade udwano cohesion udwano chairman Reverend Dr. Samuel Kobia wuoyi malong'o ahinya ma wach ni omake kabisa obiro to obiro neno kaka wakonyo. Okay. Naneno kupango dhi Mathare Vocational Training Center Dagoretti to gi Kibera. Mano kururumo gi jopiny wegi. In kaka ng'osebedo commission ndalo mang'eny. Ang'o makoro nyaka timre sani mondo mi ji obed gi kwe wache mag athuya ga kwede odog piny. Jowe winjo jo siasa koso ang'o matimore ji wuo gi nyithindgi ang'o madang' watim sani nikech kama chiemo mar siasa ni weche dhi ka medo idho malo koso une monego miwo teku mar mako ng'ato ang'o manyaka timre mondo mi weche meka kwede gi athuya ni odog piny pacho ka. Waneno forum ma wadhiege odhi wacho wach hate speech wach marachaya kenda wadhi wacho ni kawuono celebrate this day mondo jopiny te ong'e ni hate speech nyaka geng'ne okelo lweny okelo chandruok okelo tho ma wakia kore kata manyicha ni election manyicha 2013 mnyoni dhano motho Kenya ka ng'eny malich gi 400 gi wiye dhano mohinyore ma kuma kuro gidhi wakia
to ing'eni gini timore ki poor hate speech. Koro gima duong' ka mwaneno ka ji neno to ni trust the dividend ma trust it is fading away so fast nikech gineno na diera ok duong' ahinya kuom gima jotelo wacho negi to gima dawa wachonu kaka japiny kaka un be japiny kendo jopiny ni kendo ana japiny achiel be asebede siasa to ni kiwuok josiasa kik ubed gi mor mar kawo pesa momiyi mondo idhi manyne gima dwaro no work kod honestly ni in gimitimo to ok ber ing'en kik kwerwa ng'ato to kata odagi ok oyieni to bang'e no odhi paro ni yawa gima timo ni biro hinya gini ok ber timu kama mondo ji okonyre ji dwa nokonyre nyithindo dwa dhi skul mondo wabed gi pesa nikech ka wan gi kwe eka wabiro bedo gi sufficient incomes mondo wapuonjgo nyithindo mondo wapurgo mondo wago ohala mondo walos yore duto mwatimogi. Kenya nigi gik mang'eny moloyo to jopiny waneno ni the issue of trust en gima nyaka wakete paro ahinya. Trust dividend is getting lower. Kwaneno ka ji moko tho. Koro joma nigi excesses nikech kata mana police one agenda kodgi. Nyaka ginyiswa nyisa why they do something ma against the rule magain go. Why do they do? Koro moro ni ji nigi ngima mopogore inyalo nyuolo nyithindo to machere kere gani gima nie iye ka ikia onyalo pore gi tim mikia kore koro miyo en mana one of not everyone. To mano I don't think we can allow it anymore. It's getting a bit too much wang wich ka koro watieko ni un kaka NCIC upangoru nang'o kwadhi e wach mar yiero isewacho ni uchano keto ofise 10 kuonde moko mopogore ang'o kendo mulwete ofise go osegero office osegero anyalo wacho ni ma Kisumu is functional, ma Mombasa is functional, ma Rift Valley South, mano Nakuru is functional, ma Eldoret is functional, ma Elgeyo Marakwet it's functional, ma Isiolo is functional, ma Marsabit kuma bende weche liche ahinya is also functional, but gibedo built up gi put knock madhi and kitchen recruitment process and government must approve this and so on is a very slow process but it's coming up. Koro wapango gini koro gimoro atimo wadon campaign in fact wachak wadhigo jime already wan gi buka miluongo ni National Action Plan Against Hate Speech. One more launch gini in fact in Africa we are the first country more launch gini machalo kama bend in fact apare no launch before Mari United Nations mangama nikuro the area ma deal with genocide ngama used to be in NCIC before Ndalaman Wachako and a lady more Kenya ka oja Kenya negi more gigini kendo gini there ahead was a chako already was a kedo also gimilo ni hotspot mapping the whole country will map ma area ma luenya lo chakorea yumo gi trigger gi very small triggers wangeyo kendo wa medo team research kich wangeyo a lot of people but timo research e weche gi mag peace wan kodgi koro gigi duto makelo wangi makata mana poor employment in many places magi duto wandiko those figures to discuss government kata this parastatal ang'om your composition of Jomanika chalo kama gigi duto makelo hate speech action activities amongst people. What do? We are dealing with all those together but ingeni wawuoyo tuwaonge beti mitongoji okay awiro beto ame sakoro rumo no lakini ujumbe mogik miwe godo jopiny an gima dawachinu jothurwa gimiluongo ni hate speech ni joma dhogi riek ohere joma yanyo ji joma achaya ngoma achaya hate speech e chieme mochamo omiyo
geng'u wachni makoro wadhi e siasa ni kweru jowani weuru nyiego weuru ich late weuru achaya weuru gimiluongo ni hate speech gigi duto ema kelo hate speech to koa irwa ok wabi neno ber mar Kenya ma Nyasaye ochwewani to amora ahinya gi reaction mar gik matimore sani to richo ji te ywak kendo walamo Nyasaye nokonyo wawuog e gini nikech Kenya kwe mar Kenya is very important for all of us. Engineer Philip Okundi men commissioner mar NCIC ka gogo mbaka ka endika wuono yudo ching mar dialo kwedo weche makela kwede gi nyayo athuya ye ka endiro kama na ahinya kuom sechegi mane kama weche chenro mar buch jopiny Jaramogi TV ka wadwoko erokamano ji temo bedo kodwa nyaka sani mane kama lore chenro ni an kaka pile nyinga Trevor Ombija Jandingo Panga Jonyakach Deno Ombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa Unendo maber jokama